okwal ga chingane watero memorandum ne the authorities tenyo ka kitimo. Okay, kamano sawa. Jagoro ma Siaya County, yes. Inyalo wacho ang'o komakore koda samoro maybe chike matayo saa ka achiel koda kata mana weche mag kuonde monego bed ni kete gigi? Okay, erokamano Jaduong' Solomon. Gima dwaro mondo awach mokwongo en ni bunge la wananchi nitie formation mopogore opogore. Nitie bunge la wananchi ma dhano roma kamoro migoye war to ji wuoyo ji go mbaka ji dhi dakitam gi romo. Nitie joma romo kata mani kar bus park. To nitie bunge la wananchi bende man gi structures maber mo registered man gi leaders and hierarchy of leadership. Koro wan gi samo wuoyo bunge la wananchi to nyaka wang'e wan gi formation mopogore opogore. For example, kaka Siaya bunge la wananchi is registered, Siaya bunge la wananchi obedo registered, wan gi structures, wan gi chike matayowa, wan gi seche mwarome to kod sama wachake gi seche mwatieko. Okay. Koro structures go ma wiyo gi chike go emano wore tene ka bunge la wananchi chako romo kata nyaka saa 5 nyaka kata nyaka saa 10. Okay. Tiende ni kiyudo ng'ato saa 11 kani bura moro to koro we are not held responsible. Okay. Kata bunge la wananchi Siaya nikech wan gi chike matayowa. Okay. Yes. Recruitment mar jok ma samoro loso. Recruitment no bende wanyalo timo diriyo. Bunge la wananchi kaka marati wachiwa example marwa Siaya, wan kod registered members mag bunge la wananchi, to wan bunge la wananchi moriwo ji duto mobiri e bunge la wananchi at that particular time mantie motion mabedo discussed. Okay. For example, wan motion moro ma wadwa wuoyo about peace forum. To it happens ni ji obiro mang'eny, jogo duto members of bunge la wananchi. Yeah. But it comes to identification. Sure. Wan go regional members moro man go book go telephone numbers ga ID mwang'eyo. Koro sama wan go forum mwanyalo trace. But sama koro watimo debate to warwako jite. Enani koro sami chung to nitie orders kuchike manyake low monday ginene. Kidonjo immediately tichako ginene golo point nyaki bed pin first. Nitie orders misomuni mondi gi chike go. Okay. Yes. Jakom inyalo nyisowa ni to weche momakore koda samoro bedo maonge mar governor mar county ma Siaya mok neni. Ma be usendike blackboard? Wase mana wuoyo, wase keti discussion bunge. To osebedo gi